Western motingo diere Kakamega, Bungoma, to kodokao Nandi, to kao Trans Nzoia, to kao Uasin Gishu. Hai migao mogik en Donam Chumbi motingo Kwale. So kunde milungu ni zones, sugar zones. Gimomi wati moma gimose bedo kaduoko sukare piny na wacho ni kiketo ng'at matije na gwaroji. Jok mani giteko ge samone nwango ka ng'ato orego niang Bungoma to dwa no om niang no Migori. Samiti mokama mateni jok monego bedni masinde mone niang mo bedni de rego Migori kodi tieko. So mano was step marachiel mar mondo wakel go order ni ng'ato ka ng'ato ikwae gwengu kiki kwa outside gwengu. So ng'ama dwa go chuny japur piny ni ang'onge pesa. Jopur, thoth jopur ma Kenya kaka, especially ma joluo. Jite umor grif, nike jinyo chol, gilweny mok rum, ma ng'ama nigi teko ema yudo. Sani kuro wakelo order in the side. Oko bitimre, godiochieng' achiel, kata juma achiel, kata dwe achiel. To wase chako ndam. Wuoth mokwongo ichako go ndam mokwongo. Wase go ndam mokwongo. To mona nyisi gi omiyo wase go ndam mokwongo kendo nyochi nwango ni kata mna jok mani Nairobi. Nike sugar, wach mani ang nyocho di okaw moketi agulu monywando kunde pur temiluong ni Agriculture and Food Authority. Maneno chalo nenda department. To sama ng'ato tiyo maber, ase kodi ni sama niang dhi maber. Trevor, maybe podi ng'ama tino king'eyo. Ndalo mane niang dhi maber kani dhi awendo rumb dwe. Kata mna ji mang'eny mane onge pesa kera awendo giwinji moro ni paga awendo jo niang maiya maya madhi nikech ionge jal to tonglo. So gini kodhi maber osiepna jok mabiro winje maber mogik man kamoro amora sani kama wawuothe alando ne jowa nikech all counties wapuro niang ni ka in kama inyalo purie niang pur niang nikech sani awacho ni wach Kesreti wadwa ni nikech niang makor wathoth gi chiek kochakre dwe madweche 16 nyaka dweche 24. Achiel kuom gik modwa ni Kesreti otim mondo gimiwa variety maniang magisetimo research manyalo chiek gi dweche 9. Nikech kako chiek mapiyo mano namba 1. Namba 2 gimiwa variety sani eri kipuro niang eka achiel kuonde mang'eny thurwaka. Eka achiel kipuro niang eka achiel kuonde mang'eny thurwaka inyalo nwang'o ka ng'eny to tan 20 mane yudo mang'eny kabisa. Lakini thothne en gimoro tan 16 kipuro eka achiel. Wadwa ni gikelnwa niang ma kipuro eka achiel ochiek piyo taeto niang minwang'o nikech niang en gimi pimo samigole e puodho chi pime. Mondo obed wuo kata eka 16 ni mondo ochop kata eka tan 30 pa eka mani yute. Mar ariyo wadwa ni mondo kelnwa niang ing'e gimi manye iye kama duong' en sukari. Okelnwa niang iluonge kisungu ni sucrose content mani malo mondo kirego sani eri inwang'o ni kirego niang kila par to kama sindi ber tigolo sukari kila achiel. Wadwa no kelnwa variety ma kirego niang kila par tinyalo golo sukari kila achiel gi nus kata kila 2. Ai mogik wadwa ni gikelnwa niang ma ok oluoro tuoche ma kata koyo mathino goyo to tho. So magi are some of the reforms mwatimo. To wadwa na nyisi ni gini en gimwa kete pacho ata sani kore kan gi dweche 2 nyaka nya donji ka. To kuom dweche 2 go wan gi factories 19 Kenya ka. Asewuothe te. Asewuotho makata kuonde moko nadhi to iyudo kaka Kwale wan gi Kwale Industries mabende riego sugar. Iko ni wan pok nwaneno ng'ato kowuok Nairobi. So sami tudri gi ji gibende ginyeyo ni kara jok man Nairobi gi ok okelgi akela ni mondo gin gima mondo sani